Judith Omondi, Ramogi TV. Kanyo ni piny owacho mar kaunti ma Migori ogolo omenda maromo siling milion 14 mar jolo somo mar jopuonjre maromo 410 ma osebedo ka somo e bwo sir mar apis gavana. Kaka George Juma lero, tend kaunti ma Migori sani koro loso chike mabiro neno ni chenro no itimo kaluwore gi dwaro mar chik. Chenro ni mar siro som jopuonje mariek to wuok e familia go mane onge ne piny mane ochak higa mar 2015 osechiwo thuolo mar somo ne jopuonjre maromo 1,289 e kaunti ma Migori mangima. Nyaka sani jopuonje maromo 410 mantie klas 11 kod 12 ema pod dhi nyime kod yudo sir e chenro ni mar somo e bocho ni mane ochak kod gavana machon Okoth Obado. Mae biro nikech higa mar 2022 kod higa ni onge jopuonje manyien ma osekaw e bwo chenro ni. Wan gi gimwa luongo ni government grant ma His Excellency the Governor bende biro dwaro ni mondo chiw mondo mi nyithindwa makoro dhi nyime wan gi form 3 gi form 4 to gap modong ma form 1 embe oyude nyithindo moko ma chandore kendo modhier mok nyal somo mano nego be ni bede form 1. Gavana ma Migori Ochila Yako ma oriko ni welap no ma Migori kama ne ochope nyasi mar chiwo omenda mar somo ne jopuonjre maromo 410 omenda maromo milion 14 ne wane piny owacho mare koro ikore masiro somo e kaunti ma Migori. Hii sio ya mwisho, hii ni mwanzo tu. Tutaendelea na hii mtindo na tutahakikisha sisi zote hapa Migori tunasomesha, tunaelimisha watoto wetu. That is why those who are fortunate enough to wear those t-shirts, the t-shirts imeandikwa tuelimishe ama tusomeshe watoto wetu sisi zote. Very many parents okuyudo thuolo mar chulo fees. Kiwinjo fee arrears mane schools dongo samoro lwetwa otwe nikech ineno kaka janyuol chalo fees be onge koro kata idwani riemb nyathi be biro dhi to duoga nono. Kuom higni maromo maboro nyaka ne chenro mar somo ni chakre weche ma otenore kod chike matayo chenro ni osebiro kakelo penjo ma opogore. Kenda mor ni twak dhi nyime mondo mi gigo ma oneni pod ne ok odonjo makare chak medi e policy ni mondo mi lose manyalo miyo bed maber kata kaka gik moko nyithindo man gi ng'ol moro amora miyo jopiny teko mondo gine ma gibed gi teko mar yiero nyithindo. Gimwayudo ka ok ber ma wanyalo tighten en one ni ne wakawo checks titere schools. Checks manitere school ne nitiere gi ng'ikruok. Gichope school to mondo miyo ng'eni checks adi mochope school nok yudre yo makare. Dwaro nitiere ni chenro ni mar somo koro time bwo chike ma otegno ma bende koro nyalo miyo dhi nyime kata ka gavana machielo kodonje telo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ondoga ne weche mag siasa ni rode manitiere chik